Komiti mabut senet mochung'ne rango omenda jopiny mano Public Accounts Committee koni gi chano chuogo chik mabiro geng'one kaontis mantiere koda gope mang'eny yudo pok mar omuom mowuok kuom piny owacho. Magi koni en bang' yango ni moko kuom kaontis onge koda chenro moyiedhe mag temo chulo gope mibadhogi, gino mamiyo gope magintiere godo medo mana idho higa ka higa. George Aoko gi ler mathoth kowuok Mombasa. Jega budget mapacho ka laktar Margaret Nyakango koni nonro manyocha gitimo yango ni kauntis mapacho ka ibandho gope maromo shillings bilion 152.37 e thuolo mar dweche 9 mar hiko muom mawantie sani. Kane oloso e nyim kamati mar od bura mar senet mochung'ne weche mag omenda jopiny, okoni ma timore ni mar moko kuom kauntis pok oketo chenro makare mar chulo gope to chutho mago manyocha gisumo e telo mokwongo. En gino momiyo kamatino koro chano chuogo chik mabiro mono kauntis go yudo pok mar omenda kuwuok e lwet piny owacho mamalo nyaka chieng' giket chenro malong'o mag chulo gope go. Nairobi City County accounted for 70% of the pending bills, holding 106.59 billion in pending bills. We had a few other counties with high pending bills, and these are Kiambu that had 5.66 billion, Mombasa at 3.91 billion, Machakos at 2.9, Wajir at 2.18, and Busia at 2.08 billion. You recall when Ukuri Atani was a CS for Treasury, he recommended the stoppage of funds to a number of counties for failing to pay pending bills. We shall revisit that conversation so that we highlight the counties that have had persistent breaches in financial management, counties with the biggest stock of pending bills, and we recommend that transfers to those counties be stopped until a recovery plan is put in place. Kamati no ne komachielo seyo duol mochung'ne kedo kod weche mag mibadhi e pacho ka EACC kuom deko chwalo moko kuom buche e doho, gino magikone miyo weche mag mibadhi medo mana gurore e pacho ka. Kata kamano, duol no mar EACC ne bende oseo bad migawo mar doho e wi deko gi buche makamago magikone ka gisechwalo to onge okang' machielo maginyalo kawo. There's a new trend where those people who are suspects go to court and seek and sometimes obtain conservatory orders, which are issued to suspect to stop any arrest, any investigation, any prosecution, basically to stall any action against that person. That totally hinders the work that we're supposed to do. The Senate has referred 145 matters to the EACC. Out of the 145 matters over the years, very few of them have been investigated and prosecuted successfully. So we need to have a conversation with the DPP. We know that he should not operate under the directions of anybody, but if there are matters of public concern like those, where all agencies have played their role and the DPP is sitting on a file, we need to get answers to that. Eromono ne bende oyangore ni moko kuom counties tiyo gi omuom mathoth moheo mago michiwonegi kod piny owacho, ka moko kuomgi bende rocho chike mag chiwo orage miyudo ni gimiyore gin giwegi. We observed over expenditures in Machakos County, where there was the 103.6%. Meru had 104.9%. What that means is that they are eating the fruits from the tree. They do not bank the funds and then requisition as required by the law. Those people who are serving within the county take tenders to supply goods and services to the county, either directly through their proxies or family members. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. En kanyero lweny mabende counties pod medo yuago